ne nyithindo, nok mar jolony kaachiel kod yomyom mar chenro mar daro jotuo nyaka e ute thieth mamalo pod otelo e listi mar gik manyao tho mar nyithindo anyato ma inyuolo kapok ndalogi ochopo. Ripod piny owacho yango ni e kwan mar nyithindo mane piny mar higni 5 mawito ngimagi 51% gin nyithindo mane onyuol kapok ndalogi ochopo kata preterm babies. Jofwambo Youth Omondi miyowa chal mar nyithindo. Masinde yuak, lakteche wuotho koa e masin achiel nyaka e moro, masin ka masin imulo, jolony gi chunygi opong' kod kiondko, ka nyathi matin kedo ne ngimane e masin, gitemo kar nyalogi mar reso nyathi achiel ni. Kata kamano e osiptal ni mama Margaret Uhuru, ma ok en nyathi kende ma onyuol kapok hike oromo, kendo pod dongo ka okalo e masinde ma opogore. Lai duong' kendo mabet osedongo, osegolie masinde, matiyo kod gige kudho muya kama moko, to pod ni e oxygen, moko kithni ka moko, to chunygi ema ineno ka yweyo matek. Nyalo neno ni mama na sigana, kata kamano ne mine ma osenyuolo nyithindo kapok ndalogi oromo, ma ok en sigana, ma lemo mar geno mar rito hono mar Nyasaye, kendo nyako matini ma Kiuleta Kinyi, pod ni kod geno mar rito wuode mane onyuol kapod jadweche 6 e ich, hawi marach rude machielo mar wuoyi ni ne otho bang' nyuolne. Nyithindo nanyuolo, ne gin nyithindo 2, nanyuolo gi ka gin 6 months, wuoyi gi nyako, kuom bahati marach, nyako nowewa madong' gi wuoyi. Wuoyi ne 900 grams, nyako ne 800 grams. Nikech weight ne en piny sana, nobet e nursery 2 months gi 2 weeks. Ok nonyal yweyo maber podi. Koro ne chuno ni iketo ne oxygen mondo moywego. Koro oxygen obe ok nokaw mayot nikech weight ne be pod ne en piny. Jolony koni chutho poko yangi, gima omiyo nyithindo inyuolo kapok ndalogi oromo, kata kamano gik machalo kaka hik ng'ama miyo, nyithindo matindo mamako ich ni lai manyime nyuolo nyithindo mandalogi pok oromo, ka mine ma osechopo higni 35 kadhi nyime, bende ni e kwan ni. Mine ma oting'o ma oheo nyathi achiel, tuoche mamako mine mapek ka achiel gi nong'no, bende nyalo miyo nyathi nyuolo kapok ndalogi oromo. Wito nyathi achiel ok en gimoro mayot, nikech kaka an, mondi mana choro winjo na ting'o nyithindo 2, nomor kabisa, nonyisa ni yawa chiega, nyithindogi kibiro, abro timo ni gima kama, kaka surprise. Koro, kana biro to awito nyathi achiel nokomora kaka mama miyo. Kin gi ich, expect gimoro amora. An bok na ng'eyo nikech na expect nyuolo nyithindo maduong' nyithindo madongo. Ok nang'e ga ni nyithindo miluongo ni preterm. Mana ng'e ni ng'ato komako ich to nyuolo nyithindo madongo. Koro gima puonjre ni kin gi ich, expect gimoro amora, tikori becho chon. Ripod piny owacho yango ni e kwan mar nyithindo mawito ngimagi higa ka higa, 51% gin nyithindo mane onyuol kapok ndalogi oromo. E higa mar 2019 kende, Kenya ne owito maromo nyithindo 900,000 mane onyuol kapok ndalogi oromo. Average, half of the admissions comprises preterm babies. Yes. Yeah. And remember, these preterm babies, for them, they have to stay for a longer duration. The smallest we have had is 600 grams. The baby was born around with his 800 grams, dropped. Kamoko kuom gik mare uruoge ma ok mag piny owacho kaka Save the Children, yango ni nyaka koro ber, en gedo mar kuonde rito nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo, e ute thieth duto mapacho ka, chenro magisechako chwalo e badgi e kaunti ma Nairobi. The challenges that we noticed in most of the government facilities was now poor infrastructure, because when a preterm or a low birth weight baby is born, they need to be taken care or given specialized care. So these facilities lack the proper equipment and also the limited space within those health facilities. We also work with the national government, where we developed the guidelines, the kangaroo mother care guidelines, to be able now to give a structured way to offer quality care to our tiny warriors. Nyamrerwa bende yuak ni ochopo kinde manyaka koro migi tiegruok ma otenore kod nyode mag nyithindo mapok ndalogi oromo. Nitiere rem kuom nyamrerwa mosepuonji matters related to prematurity.
Emomiyo wadwaro national government cause other partners mantiere ka obi mondo konywa kaka organization mosekonyo nyamrerwa gi mondo gimbe gipuonj moko mondo oyud the same information. Kaka wadhi CHPs moko drop ga to wa recruit moko koro to iyudo ni nopuonji gi mana module no dichiel poko nuoga puonjo gi kendo the new recruited alafu moko gi bende nopuonji gi chon as early as 2010 2013 koro ka wanyalo puonjo gi kendo to nyalo improve our services. Nyaka sani kwan mar nyithindo 1,000 ma inyuolo 21 wito ngimagi. Kwan ma piny owacho chano duoko piny nyaka matin ne 10 kochopo higa mar 2030. Judith Omondi, Ramogi TV.